Raila Molodinga oseojogo mawacho ni negombo ne gavana Masia James Orengo tho e kinde manyocha onge pacho kae. Kowuoyo gem e skund primar Mandori e kinde nyasi matimo choko ne kanisa mar Church of Christ in Africa, Odinga wacho ni tim makamano ok ni kare kendo opime mana gi tim juok. E thuolono bende Raila ojiwo oganda magem mondo mi orwak joket mwandu mag kambi mar Shanta Gold ma owinjore ochak kunyo goldi e alworano. Thuolo wamor gi mutimo Yongani Alfred Obengo akarachonyo kara Machakiago you said two of our pinya bidu kinya tiyo kendo nga machizi shingini dito pokoji majibu pinya mangany manti devolution education yakapiti evolve primary yaka secondary unako be responsibility mar serikal mar county sane poro do Nairobi kucha pinya kone geni kata do Nairobi mulungo ni delegation pinya delegate education yaka secondary to the county government. Pesa go akucho bipinka. Kech pesa migero ko to uri mag primary gi. Yamna ni Nairobi kuche manti. Okwadwa no abedi toki ahinya wadwa no abedi kami nyono to wanyono. Kore ko nyalo chopo ko mo chope. Nyalo re ko nyalre. Nyalo re ko nyalre.